kinde kendo koro sani kechame odhi nyime kod weche manyien mag migago. Kwado kanyo ni Mabuse madirom 20 yud kod tuo kahera e od twech ma Nyahururu e kaunti ma Laikipia. Achiel kuomgi wachore ni kod kido mar kahera matek thiedho ka koro jochiw thieth dwaro mondo joma ogamo tuo oket tenge kod jowadgi bende mantiere e thieth makamano. E kindeno jochiw thieth e kaunti ma Laikipia ojiwo oganda ahinya to mago ma osetudore kod Mabuse go mondo dhi e pim mar kahera. Muoch mar kahera ne oyangi e chenro mar pimo Mabuse kaluwore kod dhugruok e od twech kacha. Joyce Oluoch nigi ler. Landruok mar tuo kahera e od twech ma Nyahururu noyangore e chenro mar juma achiel mar pimo tuono e od twech kanyo, chenro manobaga kod apisas mag thieth mawuok e bad migao mochung' ne weche mag thieth e kaunti no. Mabuse 20 noyud gi tuo mar kahera mawachore ni nolandore kowuok kuom Mabuse moro mane nigi tuo no. Kaluwore kod jatelo mochung' ne chenro mag pimo tuo kahera e kaunti no Murithi Wanjiku, Mabuse madirom 700 no pim ka nonro matut podi itimo ne ji 200 kaluwore kod landruok kahera. This facility, based on its population and TB prevalence, is supposed to notify at least 6 patients per year. But as we speak, up to today, it has notified over 333% more. From a target of 6 per year, by the close of business today, we had notified 20. And actually one of them is a prime candidate, we are almost sure that he is a drug-resistant TB case. Apisas go mag thieth koro dwaro ni ogera kama joma oyudo kod tuo mar kahera nyalo bedo kar kendgi kaka yorno mar duoko piny landruok tuo no. Our fear is that in the absence of any intervention, and by this I mean, isolating of these confirmed TB patients away from the rest, we may end up with the whole ward, in fact the whole facilities infected with TB. We need to improve the living conditions or wherever they are housed. If it is possible, and I believe it's not beyond us, we need to decongest those so-called wards. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu osingo tayo gedo mar ward kama ibiro ketie tenge jotuo manigi kahera. Kama county tukishikana hapa na senator tukaamua kama viongozi ya kwamba ni muhimu, ni mzuri tuweze kutengeneza ile nyumba ingine ile isolation, so that we can be able to isolate those cases, so that wasiweze kuwa pamoja na wale wengine, na ndio tusikue na hiyo to reduce the spread of the TB cases zile zinaweza kuweko. Na kwa hivyo ndio tumekuja na tukakubaliana tutafanya hayo kama county government. Tutaanza hiyo kazi kuanzia Monday na tumeichukua kama a matter of urgency na tutafanya hayo. Apisas mag thieth e kaunti no jiwo jodak makono mondo dhi e pim mar tuo mar kahera mar yango ka gin kod tuo no kata oyo, nikech tuo no kere e yamo kowuok e jatuo nyaka ng'at machielo. Gimedo ni pim nyalo konyo e fwenyo kendo thiedho chon tuo mar kahera. My main call is when you have some bit of coughing, come so that you can be screened early. An early diagnosis is made and you are treated. The other thing is for any patient to be screened for TB, even to be done a gene expert test, the services are free in our facility. And for those who are found out to be having or to be infected with TB again, the services are free. Moko kuom ranyisi mag kahera gin kaka ahonda manano kuom jumbe mathoth, folo remo kata okego, kor maremo, pek e gamo muya, del mojony, del mochwakore, luya mang'eny gotieno, koyo e kin mamoko. Kahera en tuo mathoth ne ketho obo ka bende onyalo landore nyaka e obwongo, nyarogno kata lumbru. Kata kamano, tuo no inyalo thiedhi machangi ka jatuo oyudo thieth makare e sama owinjore. Joyce Oluoch, Ramogi TV. Erokamano Joyce.